wadgi to ayo bet kode. Ing'e ni kit ng'ato miluongo dho kisungu ni character, kido en gima duong' ahinya e telo. Ma kinyanwang' ni in gi kido moro mok inyal rito piny, tiko ni ng'ane kata riek manadi kiteno to kotim ang'o ok do rit go piny. Kendo wach ma mwandu e pinje duto chendo nikech ka jomotelo nigi mwandu mang'eny. Nikech mare ni nowuok ni kaluwore gi gima nonyiso kodonje tich ni mae mwandu ma en go. Mane romo milion 800. To koro kapok ochopo higni 2 kende to mwandu nechano chopo bilion adi? Abich. Mano pesa binge kaka bilion rom. Cleophas nyisi bilion 1 kitiyo gi milion 1 dwe ka dwe tikane maonge kamonyuole 10 bilion 1 titiyo gi milion 1 ibiro tiyo kod higni 83 kapok orumo. Kitiyo gi 1,000 odiochieng' kodiochieng' igolo 1,000 tibiro tiyo kod higni 2,500 nyaka ne nyuol Yesu. Na kakoro ichako gi 800 milion 800 kachopo higni 2 in gi bilion 5 nyaka piny nonore. Ing'eni ni nitie gimoro Tanzania ndalo moko ni ndugu umepata pataje to kanyocha in tij sirkal nyaka tang' bedie. Iparo ne nitie ndalo moko mane wan ga gi wach mar lifestyle audit monolieki to ji nomindni nyaka ne ng'anyo dak kama wanene msache ji ong'e ni romo kama. To king'iyo kako odak ohala moro madong' ing'e ni wach ni Bill Gates omeuti ing'e kaka Microsoft chalo koni yamano romo ng'ato omeu to in ineno ka pesa ng'eny kumowuoke to kine emomiyo ka igolo ni nachako kama to an kama to buogo ji nyaka koro none nikech ijatij sirkal. To ng'ama none od bura unigi teko mar timo nonro ni koso joma wana timo nitie inya none kaka mitiye nitie wach to koro ng'ato nyakelo ni mondo ononane wachni moloyo jo EACC Ethics and Anti-Corruption Commission gin gi thuolo mar nono kata ka ng'ato nyiso ni gini dhimo kama waneno ka mwandu ni ng'eny to kama ng'ani tiye utie sirkal noneurane mano ni kare. To kimaka koro ne wach wuok ni inone to wach mwandu bende wuok to mano koro ano kane rachne ka in kitiye tij piny ng'eni in ng'ama jopiny nyaka tim nade nyaka non katima ok ni kikwale kuom sirkal kende korach kata kimaye ng'ato tijatelo pod oracha kati mae mna watni pod otimre nade kakoro watni minyalo mayo to jopiny to miyo nono mwandu no ne ber. To wach miwacho ni no kane otime gima jopiny paro wach mar public participation notime nikech ginen gima dwarore niche nitie ywak ni notime ndalo achiel kende motem ni mondo mede ngeso tarik 5 nidok seme nan seme to gini joma ne time en parliament National Assembly joma ne dhi kuro mane time gin clerks makuro wan tijwa ne mna dhi nyiso jopiny ni gini dhi mbele koro dhiune mondo udhu chiw wachu mani manwatimo to wach moro nowuok ma ji biro lose. Ing'e gimoro nyicho wuok kae ni waneno ka jalup jatelo rach jatelo bende rach koro jogi udhi duto mano nowuok ahinya kufa dereva kufa makanga an mane gima nawinjo ka ji wacho mang'eny mapod kamoro bende ne ber nono to an ang'ado niya piny kata ka un e kor gweng' to kwech moko ariyo wuok chamo jamni to uromo gachiel wen urit nyaka moro cha bebi kore wach gi kanyachiel ok muchako goni udhi ka dhi mbele mondo utiekru kode ka wach moro biro machielo cha bende unu non miyo ne entiere to nowache kamano an kana pare to kuni okay nikech kudhi timo nono pach jopiny to gima jopiny owacho mang'eny nyaka uketie paro tapani kano osekete paro anok na neno kane nitie gima dong' mi anawuon lok pacha gima nomaka ni jogi duto richo
Temana koni wadhi nyime gi mawan go ni. Erokamano. Make kanyo wuod chief anga duogo ire. Yena mondo akaw yo masani kaduogo koda paro mathoth kantiere weche gi mag tichoko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya kod mamoko mapontiere kar kae akaw yo masani kik idhi mabor. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka the home of discounts inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe 1 ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga *487*5# hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka